Awinjo kaka Salim Odenyo wacho ni kaunti ma Siaya kocha ok odewo duond bura mora mora kalore ni nitiere duond buche mathoth mabende kata joma wuok e duond buche mathoth machung' e kaunti ma Siaya matiende ni ok gidewo duond bura, ok gidewo kata kuma ng'ato ae. Ka wang'iyo Millicent Oduor kaachiel kod William Ochieng, ginto wanyalo wacho ni chal margi mar ponono yudo komno mar gavana e kaunti ma Siaya ni nade? Ka ng'iyo adier candidates ariyogo, adwa wacho adier mbele ni onge kuma gidhiye sani. Sani race mar Siaya en mar ji ariyo. En mar Engineer Gumbo gi Senior Counsel James Aggrey Orengo. Giber ni temo ber, lakini temo ok chopo, pok gichopo sani. Ginyalo temo next year and the year after. Lakini adier ma wachore, kata ang'e ni Salim bo agree, en komno en mar ji ariyo kende. The other candidates giko ji ariyo. Iwacho ni en mana mar ji ariyo kende, mano mara James Orengo.